penjo mathoth ka obiro kuomi kendo yude thuolo mondo mi idwok gi ane kor achiel kachiel ne mage ma omako wangi minya duoko kae to Morris bende ang' duoke winjo Mombasa weche biro opogore ipimo mane derepe go kod nyithindo machiegni. Erokamano wacha gi ja Mustafa ma is it Mamboleo pesa di retest fee en siling 1,150 1,050 ma that is the amount. How do you book? You book through your e-citizen platform. You just go to your e-citizen account, you log in, you book for the retest, each wolo 1,150, then you do invoice, then kiseti momano, cash payment okduar. So kiseti momano, you also choose kamede time, gidi ching medwa tumo raknade, mibro de time. That is the process. Mano, money is what it costs. To koponi, if fail a retest, what do you do? What happens? Inyalo de kendo iri book. Inyalo kiero, inyalo doke school, kifwenyo ni manaka kitimo penj, kataka ifail. Oyeni inyalo de nuoyo. So, and you are happy, inyalo de school kendo, refresh yourself. Then you can again rebook. To when you book, you choose anywhere in any test center countrywide. Anywhere. You choose one place. You have opportunity to reset in the event you fail the test. You can undergo a refresher training at a driving school of your choice before taking the retest exam. Koro inyalo di any school, mondi they refresh yourself of your choice. Then inyalo rebook for a retest of the exam. Koro Mustafa pandin penjo niga duoka, chaka duoko penjo moro mar ngato beno penje kanyo. So mano is the procedure. E-citizen book 1,050. Koponi fail, inyalo di for refresher course in any driving school, approved driving school, then inyalo chako rebook for a retest in any driving test unit approved, marwa magen TSA, any countrywide. Aya. Ngat would you know pejo to any drepe giwi will, any dieri ni which nyalo will. To manabe kaka wangeyo ni jomoko benoko yudo gigeyo maler, samaro makata gen kata mana driving school na okonyono. So, ma is also an avenue, mondo miyo konygi, mondo kani yude, mokni kare, you should have even gone for the training, chon. Koro, ena dieri ni jomoko wigi will, jomoko bendi noko yude makare, koro ma is to streamline, mondo miyo dieri kanga to wieno will, ochako parne. Aye. Ngato wachini penjito ber, au uma, ezeto uma. Wachini exams to are okay. To kakitime chandruok itime gi NTSA ema administer to ang'eyo ni samoro jomoko pod noketie to ok danga go mbaka ni en miya wi miya nikech wane bwo wang' chieng' richo pod ni bwo wang' chieng' mano to ok di wachi ni inyalo bedo miya wi miya, but watemo our honest part to ensure ni ngato ka ngato oyudo mana haki yake. So that question of how mane which bar ma wambe wadil go mondo mi watime maberie kaka nyalore, we are doing our best. Aya ngato no penjo ni ngato Bakuku George jatim licho inga mano kanira mane kanira kabano koro jakanira owacho ni openjo ni to geche moko igole wang'ayo to bang'e chaki duokogi. Gima timore ka gari otimo accident nyaka bed subjected to what we call full examination inspection. Koro kapoko doke wang'ayo nyaka bed
inspected. Koro mane masamori wacho ni kaka public service vehicle kapok odoke yo to nyaka tere motimne mokwongo itere service. Kose timne service kore kidwoge wagolo number plate many of the times. Kapok oyudo number plate neno back nyako timne gimiluongo ni compliance inspection mondo ng'eni to are defects repaired, is the vehicle mechanically roadworthy mondo bedie wang'ayo. Upon fulfillment of those ko tim is a gigo kore kidwoko nengowa number plates. Koro jakanera pinjo mi penjo no en adieri ni geche kotimo accident iyudo ka sach moro ogole ni mondo dhi ogol number plate mondo kik obede wang'ayo nyaka odhi otimne service ka bang service ibiro duoke mondo timne reinspection mondo ng'e kapod ka en okay. Bang mano kore kinyalo miye number plate mondo dogie wang'ayo. Koro ok en wach moro ni omenda moro achich gacham gwenyore, lakini mano is the procedure ma nyaka tim. Kamano. So ng'ato beno penjo kacha ni riders to winjoro timnegi exam. Monego mi nyaka magnek. Nyaka magnek. Koro winjo gura public bende neno ni nitiere chandruok mowinjore bende konyo. Magi adieri kata mana kiparo last regime an attempt was made kendo be pod itime mondo mi kaber to kata riders kendo no team a lot of effort nikech no fwenyo ni mang'eny riembo to onge gi DL kendo mang'eny no tir kata e sikunde mondo mi gi formalize gi regularize gi yud licenses yo makare mondo mi gi yud tiegruok. No mang'eny no tere tiegruok ma kendo no chako mi nyaka licenses. Riding schools have also been approved. Kendo work encourage kata joriemb apiko jopeng ni ber idhi through riding school mondo kiwuoke to imbi wuoke ka in gi riding license maber ka imbi ng'eyo safety matters. Mage gik ma watimo an mano e gombo wa ben mane gombo sirkal e wach ma ng'ato notuo ni janeno akiani janeno akiani janeno akiani janeno ntie janeno mara moditifika janeno kata janeno weche mag polisi kod pesa mantiere kar kanyo weche mag usuru ng'ato notuo ni manto mana usuru emisolo mano to ok danga wuoye lakini anasewacho ni from our perspective kaka NTSA wan gima dhirowa and safety on roads. Wan tok ni waneno ni sirkal osota, sirkal ok nya sota. Ni one road safety emwa champion. Pesa mutiyo kanyo be wasere ga fachiel 50.